Nyasi mag Madaraka Day wuotho e kor counties kata kor gwenge duto ni to Homa Bay nyalo yudo dongruok machalo nade. E studio wa kae wan ka gi Odoyo Owidi ma en ja siasa. Odoyo Owidi, happy Madaraka Day. Erokamano ahinya, wawache gi dholuo, mor mogundho chieng' nyasi mar Madaraka. To awuoro tim mutimo ne Bati, ukawo Bati umiyo wuoyi marabora koro. George Bati kaachiel kod Ali Abich. Mark To Matulo. gilendo maber ahinya ka Homa Bay. To ok ang'eyo ni yiena wacho wach moro e wi nyasini nikech Ayieni. En aneno ka chalo mana hono mar Nyasaye mane dwaro ni mondo onyis oganda ma jo Homa Bay gi Luo mangima ni kare bedo e wi sirkal nyalo chalo nade. Nikech ka ng'ama nyocha odhi Homa Bay dweche auchiel mokalo kodok sani to onyalo parore ahinya ni be an Homa Bay mang'eyo koso an kuma chielo. To mano gimotimore e thuolo mar dweche moko machalo auchiel kama manochakie bero Homa Bay mondo nyasi machalo kama obi. To ok mano kende, uchumi be ne omedore ma gifwenyo ni kare ka ji man gi nyalo ng'eny e town to town nyalo dongore. Kendo jo ohala, ang'e nitie jo ohala ma kancha gitimo kiosk to sani gidhi dhi e duka. Mancha nigi duka apani nyalo dhi e supermarket nikech ohala ma gini otere thuolo matin mane ji ng'eny kuno no en ohala maber. Koro ang'e ni sani oganda na koro ong'eyo ni bedo e sirikal en gima ber, gibiro medo teko mondo ka giyiero ni ng'ama gidwa ni mondo gimi giriw lwedo mondo odhi ochak oduok ne Luo sirikal to gibiro tiyo matek. To mogik tadwa ni mondo awachi ni thuolo ni kendo oganda mar Luo to moloyo to ma Homa Bay oyudo mar keto e ratil jotend piny Kenya te chakre Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki, Uhuru now gi William Ruto ni ere ng'ama oherogi nikech ing'e ni moro ne nitie mane iluongo ni Kibaki mane jaluo ogone kura moloyo kaka oganda ne nogone to nobiro e piny luo diriyo kende kuom higni 10. Omiyo apa ni koro joluo ong'eyo ma ka ng'ato temo nyisogi ni oh ni Ruto rach to ging'eyo ni rachne no to wang'iyo gi timne to timne mwaseneno to ok nyis ng'ama rach, onyiso ng'ama ber kaluwore gi dongruok mokelo gi tije mopogonwa. Gima dochak omiwa kendo modong' onge, mana nyasi emochako okelonwa moredhonwa momiyo Homa Bay odongo kaka nitie gimoro miluongo ni osuga mopidh e gunda. En ing'e ni kiweye kipidhe kawuono kiny kiduogo ting'wete ang'weta. E kaka Homa Bay odongo. Erokamano.